Mantiere karka mano Ochilo Ayako, Governor e County ma Migori. Odiochieng' ma kawuono en ang'o matimore Migori? Romo chako ayanga odiochieng' ma kawuono. Kendo mano iyawo od burano ma Migori, kendo odhi bedo kata gi twak kod jod bura mantiere e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa mano Joe Juma nitiere kar kanyo. Omedo mana range ni odhi e yo machalo nade. Wantiere mana kanya kwa Ramogi Jwang' ka wadhi nyime kod rango ni chenro ni mara chal mar fwambo gik mage ma waluwo ni kendo warango nigi kaka gitimore. Ochilo Ayako dhi bedo kanyo ka chiwo twak mare mokwongo are ne yiere, kendo dhi bedo kacha ka otwak kod jood burago mag county mago MCAs. Ma en thuolo mokwongo modhi yudo ka okono gini agenda mare dhi bedo mane, ka bende irango ni nyaka sani thuolo ma oyudo mar bedo mata mokwongo mare mar gavana ka wang'e maber ne en senator e thuolo mokalo, ka koro nyaka sani en gi chenro machalo nade ne jood burago ma county ma Migori. Mano twak mang' chako sa 8:30 mar odiochieng'. Jafwambo marwa Joe Juma ang' leronwa kendo ang' oluwo na wach ma kamagi ni ikruoge to chalo nade, jood bura negi paro mage mopogore kanyo mago MCAs. Kaka machielo bende warango moko matimore e counties mopogore opogore mantiere e piny